Ago erokamano ne Nyasaye kendo okinyi mar Jumapili machielo ma Nyasaye osechako timo. Mondo kendo in janeno mar Lolwe TV wachak watudre kodi achiel kachiel ka wawuoyo kendo wapuonjre kuom wach Nyasaye ma Nyasaye osemiya kendo okinyini. Emomiyo en okinyi maber ma Nyasaye ochako okele e studio ka mondo achak atudra kodi in janeno. Nyasaye ma jang'wonono e omiya thuolo kendo mondo gokinyi ni wachak wasom kodi e ndiko mondo wapuonjre wach Nyasaye ma Muma wuoyo kuome ni ngima kendo tiyo. As katieko to ang' wanalam Nyasaye kodi e wach manade ma in bedwa mondo Nyasaye otim e ngimani. Mano emomiyo okinyini ago erokamano ne Nyasaye nikech oh, nyaka ne piny ru nyaka sani in kaka janeno mar Lolwe TV isegwedhori Kendo ayie ni in isegwedhori kuom tich Nyasaye mosetim kokalo e TV mar Lolwe ka. Waseneno wende mag Nyasaye, jower, waseneno joma uh, we, pako nying Nyasaye. Wach Nyasaye osepuonj kendo jotich Nyasaye kata motelo mbele na ka osepuonjo wach man gi teko kendo ang'e ni in iwuon isegwedhori. Kendo igone Nyasaye erokamano. Mano emomiyo anyalo wacho ne ogandawa duto te ni uh, station mar Lolwe e TV monego bed ni waneno pile nikech ogwedhowa mokwongo gi wach Nyasaye gi puonj gi weche mang'eny. To kendo maduong' ahinya ni ma en TV marwa mar Jaluo ma wan duto wa Joluo onego bed ni wang'iyo kendo waneno weche mabeyo, programs malong'o mikelo kokalo e TV ni. Mano emomiyo an be Nyasaye omiya thuolo mondo mi an be abed e studio ni sani kendo mondo wachak wapuonjre. Emomiyo kaw thuolo ni in bende ibed piny, ikaw mumbi e lweti nikech wabiro somo e ndiko. Tibed mos kata ka un ji e ot kanyo, gibed piny mondo giwinj wach madwa napuonj sani, nikech bang'e ang' wanalem. Kata po ni idwa dhi e kanisa, kata nitie gima omaki midwa ni itim, an gi thuolo matin ahinya e studio ka. Omiyo bed abeda piny. Wach ma Nyasaye omiya sani nyalo goli e gima seche moko osetami, nikech ang'eyo ni wach Nyasaye ngima. Kendo aseng'eyo Nyasaye kaka otiyo, nikech asewinjo gik madongo motimo. Aseneno gi wang'a gik ma Nyasaye timo. Koro an gi yie kuome nonyalo. Nyinga an Bishop William Abol, an ja Alego Murmalanga e piny Siaya County. Okinyi ni Nyasaye okela e studio ka adwa nasomie wach mondiki. Emomiyo ibe kaw mumbi mondo wael kodi muma mar Isaya. Ela ela Isaya 55 kwan matindo tindo auchiel. Kanyo ema adwa nasomie Isaya 55 matindo auchiel. Adwa ni mondo asom wach mondik kanyo mondo wapuonjre kodi kaachiel ka walemo. Muma wacho niya, Dwaruru Jehova kapod kinde nitie munyayudego. Luonguru nyinge kapod ochiegni. Ng'at marach mondo owe yore, ng'at ma ok kare bende owe parone. Oduog ir Jehova mi nokeche, ir Nyasachwa nikech nowene richone duto. Mano e wach masomo madwa nawuoye. Thor wach madwa nawuoye gokinyi sani en dwaro Ruoth Nyasaye kata dwaro Nyasaye gi chunyi ma iye. Mano e wach madwa napuonj sani maler kendo adwa ni iwinja malong'o nikech bang' puonjo wachni to ang'eyo ni idhi yudo wach kata dwoko kuom wach moro misebedo kilame. Muma wacho dwar Ruoth Nyasaye kapod kinde nitie munyalo yudego. Luong nyinge kapod ochiegni, kendo ng'at marach owe yore marach, mondo waduog ir Nyasaye. Muma wacho ni dwar Ruoth Nyasaye ka kinde nitie ma diyudego. Ang'o momiyo ng'ato onego odwar Nyasaye? Mano e gima adwa ni mondo awuoye sani. Nikech ji mang'eny paro ni ng'ato lemo nikech en kawaida tu mar lemo. Kata kiyalo wach Nyasaye mondo ng'ato oyud warruok, ji mang'eny paro ni iyalo mondo ji oyud warruok mondo giyud kanisni ma gidhiye, kata jok mayalo yalo mondo giyud members. Kata ng'ato otimi bedo member mare to ok iyudo warruok ma Yesu wuod Nyasaye nokelo, en asara ni in. Mokwongo ng'e ni chieng' ma Yesu oduogo, bura nobedie e kind joma ne ok oyie kuom warruok kod joma noyie. Joma kare, Muma wacho ni gin Nyasaye nokawgi kiterogi e polo mondo gidhi gidag gi Yesu. To joma ne ok oyie kuom wach miyalo, ondiki ni gin gin bed e bura to kargi mar dak nobed mach mosiko manyaka chieng'. Koro yore gin ariyo, to ng'ato owuon oyiero yo monego oluw kapod ongima, nikech onge yudo warruok ka ng'ato osetho. Jomoko omako kanisa motegno kowacho ni chieng' matho to noyika kod bishop, noyika kod pope, noyika kod ng'ama nade. Gimiiko en ringruok madok e lowo kama noaye. En oonge gi duong' moro e nyim Nyasaye. Kendo en kata ike matimne nyasi maluwore kod ubani, matim gik moko te, to mano ok ket ng'ato kare mondo odonji e ngima. Kendo ni joma ng'eny moko be osegatho ma kata lietegi ok ochok. Moko nowang' ma karegi olal kamano, moko be notho molal oko ma ok noyikgi. Moko be ondiegi nochamo, moko nolal e nam. Koro ka ik to ok nyal miyo ng'ato bed makare ne Nyasaye. Koro jomoko mako kanisa ok nikech odwaro dhi e ngima, to mako kanisa nikech orito ni chieng' moro kanisa noike. Ma en asara ni in ahinya kapo ni mano e gima itimo. Nikech o awacho ni ringruok matho miikoni en en manyiwa ma kindene koromo to odok e lowo kama noaye. To chuny dhano ma ok tho en ema odhi e bura. Kane otimo maber, odhi e ngima mosiko. Kane otimo marach, odhi e mach mosiko. To chunyno ok tho, en ongima nyaka chieng' kendo ok otow. To ringruok machandowa mamiyo watimo gik maricho e piny ka, en to piny ka e thurgi, kendo gikone en piny ka. Ok okal pinyni ka ndalone orumo. Muma wacho ni chieng' ma Yesu oduogo, joka jok ma nosenindo nochier. Sama gichier, ringruok mane gin go noyud kosetop, to ginichier gi ringruok manyien makare mok tho ma nyaka chieng' ma gidonjogo e ngima. Koro kata kiwuotho e piny tineno kijaber ahinya kendo ineno king'ama lich kata ibed jatelo mar piny ma en piny duto te en mare. Kinde biro ma ngima ma in go no biro rumo. Kata ni ng'ama lich mane ji mol gi chonge ka dhi moso. To ndalo mar dhano tin e piny ka. Biro chopo kinde moko ma koro ing'we ma kata kama ininde ng'ama sude onge. Kendo ndaloni orumo e ringruok mane in go. Mano be timore kata e piny miyudo ka kata ka ng'ato oyudo power moro mar piny to odwa tigo ji ka gima en e Nyasaye. Kendo odwa nyiso ji ni en ema onyalo. Kendo onego nyaka jomoko kodwa ka gima no piny odong' ne en. Nikech oparo ni koro ong'ama lich. Kata kamano power be rumo. Telo mag piny gi lich ma dhano nigo e piny ka rumo. Ma chop odiechieng' moro mibe e kom mane ibetie mane iparo ni ng'ama lich ng'ama chielo ema biro betie. Tiende ni piny lokore. Koro gima onego ng'ato odog ka e chunye kodwaro en Nyasaye, warruok manyalo miyo ng'ato kata otho to ringruok iyiko to chunye dhi e ngima. Kendo mano e gima onego chand chuny ng'ato ka ng'ato. Kata ibed gi mwandu ma kama ikanie onge, piny te en mari. Chieng' mibiro tho to ibiro yiki e bur moro matin ema ikanie to mwandugo odong' oko, joma nie kidwa nocham biro chamogi. Koro gima onego chandi to be chunyi ma iye be idhi e ngima. Ma mano gima otamo ji mang'eny nono. Miyo ji mang'eny dwaro ni ji ema one gin gi joma lich. Dwaro ni ji ema one gin gi joma kare. Dhano ema gitimre maber e nyime. Kendo kata obed mana wan kaka jotich Nyasaye wanyalo timre e mbele ji seche moko mwawuondre ka gima wan kare. To gima ng'ato ka ng'ato onego ng'e ni Nyasaye to ng'eya. Kendo onge gima dapond ne gi Nyasaye, e nyim Nyasaye. Chieng' bura kata ne abed jayalo kaka koro ayaloni, to ni an gi timbena moko mok ni kare e nyim Nyasaye mane apondogo, biro ng'ere adhara. Kendo chieng'no yakan ji nong'e ni kara ng'at mane wuoyoga nowarni ne timbene chal kama, kech ok nopandre. Gima rach nobo biro last minute ka koro lokruok onge ma dilokrigo. Kendo biro biro sama koro onge kaka dichak idog mondo ikwa Nyasaye ng'wono. Mano emomiyo ng'ato ka ng'ato manena sani, onego ine to kindi gi Nyasaye chal nade, kech ng'ama ong'eyo odiechienga mar tho bende onge. To onge warruok tok tho. Once ni chunyi osewuok e ringruok, bura orumo. Kech niseyiero kama onego idhiye. Kane iyie kuom Yesu mowari mibedo ng'ama owar gadiera, ok mopondo e warruok. Kech nitie joma opondo e warruok ma owuondre ni ng'ama owar kendo wuotho ka ng'ama kare, lakini gik motimo ling' ling' to richo ma kata en owuon ong'i chunye ni ok oware. Nyasaye ma yalo wachni gokinyi sani nyalo nono chuny ng'ato sani mondo okechi nikech ndalo mogik be Yesu chiegni duogo. Ng'ama riek onego olokre mondo oduog kuom Nyasaye. Muma wacho ni dwar Nyasaye ka kinde nitie ma diyudego. Ndalo ma pod ineno kingimani, ma e sa monego idwargo Nyasaye. Mondo mi oweni richoni. Nikech onge ng'ato mane ringruok monyuol ma ok jaricho. Onge, waduto te wan joketho. Gima oketowa kare en sama afwenyo e chunya ni Yesu en Ruoth, to ayiena jaricho mondo Yesu owara, to afulo gi dhoga ni Yesu wara ma Yesu owena richona. Mano ema nyalo keta kare ni Nyasaye. To ka mano onge kata babawa en Pope, to ok ayie kuom Yesu. Bedo baba bishop kata bedo baba nang'o ok nyal tera e polo. Warruok mar chuny mayiego kuom Yesu mane ogur e msalaba, mafulo gi dhoga ni Yesu en jawar, mano ema nyalo miyo adonj e ngima. Koro Muma wacho ni dwar Ruoth Nyasaye ka kinde nitie ma diyudego. Nitie sama ng'ato onego dwargo Nyasaye. To be Nyasaye to onego idwar nikech kata sama wuoyeni, gik moko nitie momaki ma riekoni ok nyal golie. Nitie gik matimi misetemo gi chia mari to ok nyalre. Kidi isetemo kata gi mwandu ma in go pok onyalo, gin gik motamo nyaka mwandu ma in go. Wan gi joma osomo man kod rieko mang'eny, gin professors, lakini nitie gima ologi gi professor ma gin go. Mar somo mar skul mar rieko mar obwongo ok nyal golo. Kose pok ineno professor ma mer ma lai nanga? ma piele law to en ng'ama profesa. Tiende ni en gi rieko mar skul mar somo lakini rieko milogo richo manego dwanyo ng'ato to tame. Miyo inya yudo ka profesa okwamo gi rieko mar somo. En gima time mochal ng'ama ofuwo kata e kind joma olog rieko. Mano gima oloyo sombi osiepa. Koro awuoyo gima ni malo ni rieko mar dhano. Nikech Muma wacho ni kama rieko mar dhano gikie ma fup Nyasaye chakore. Inyalo paro ni riek ahinya ma kiyalo wach Nyasaye ti analyze miketie riekoni mag science misomo. Kata kamano, sama itimo mano to komoni leko lek maricho gotieno kinindo. Koro kileko lek maricho migo nduru ka nyathi matin ka jochiende deyi e nindo. Wach Nyasaye to chunyi yombo nikech iparo ni ing'eyo. Muma wacho dwar Nyasaye ka kinde nitie ma diyudego. Tiende nitie gima otamo rieko dhano. Nitie gima is spiritual ma wach Nyasaye kende ema nyalo konyo. Mokalo rieko mar piny. Ing'eyo ni jachien nyalo mako ng'ato kata ng'ama piny oluoro ma piny ogeno. Miyudo ka jachien sando ng'ano gi wach moro motame moloye masande. Moro jachien oketo ma kata ka uwuotho kama to ji nene ka dhano, lakini kobet piny kende en owuon to oneno gik moko mabirone mabwoge. Oleko gik ma richo richo kendo gik matimre ne richo. Wan gi moko ma jochiende materre go e nindo. Kata ng'ama orit kod bunde to kodhi nindo to jochiende terre kode kata en dhako. Malich ahinya ma kowuok piny to ji gone sarut, lakini jochiende to chaye. Ma kodhi kare mano jochiende materre kode. Kendo gino kuodo wiye tame nang'o matima. Omera mano kalo kata bunde ma in go. Mano kalo riekoni. Kata ninde ot maduong' molor dho ot gi chumbe madongo dongo. To pod gigi pod timi atima. Kata idhi hotel maduong' ma piny ong'eyi worldwide ni dhi nindo kanyo. Pod jochiende biro terre mana kodi iye kanyo. Kendo mano gima koro ok dwar sombi gi mwandu gi riekoni. Mano dwaro Yesu wuod Nyasaye. Muma wacho dwaro Nyasaye kendo nitie ma onego idwar Yesu kata sani. Nikech nitie gima oloyi gi riekoni. Moloyi gi pesa ma in go moloyi gi sombi. Nitie gima oloyi gi duong' mari ma in go. Nitie gima oloyi mibende ing'e ni gini to oloya. Oloyi ma kata obed chuny mrima mar ich wang' mamiyo wang'i lil mitim gima rach wang'i yepo kisetimo gino. Mano gima oloyi motami bedo kod kwe. Omiyo kata seche moko kawuoyo kodi sani to mirimbi otami dag dhako. Mikedo to mon weyi nikech ijamrima marach ma ka iye osewang' to mako pala dwa nego dhako e ot. Mano gima sandi mibe ka ipenjo nang'o matima. Chuny morima otamre weyi. In to ere daktari machiedho morima? Koso ajuoga mane ma ditiek mrema mamako ng'ato? Kok mana Yesu manyalo sani. Ema kata okinyi sama ibet e kom kinena sani, inyalo fwenyo mirimbi no miyie sani e kom kanyo ma Ruoth war chunya. Jochiende mag mirima mondo oweya. To sama wuoyi ni teko Nyasaye kalo e TV kama inena kani biro goyo jochiende mag mirima kuomi. Miwinj ka owar chunyi. Mirima nyalo sando dhako momiyudi kidak e ot moro matin modire nikech mirima noriembi e odi. Nomiyo ichwanyori gi dichwo miting'o nyithindo mi a. Kuom wach matin to mano otimre monego obed piny to uwuo. To nikech ijamrima, niting'ori midhi, koro asara nitie. Mswahili nowacho ni asira ni asara. To kinya yalo wach manyalo tieko mrima, manyalo waro ng'ato kata jochiende odagi. Muma wacho dwar Ruoth Nyasaye kaka nitie madiyudego. Mae wach momiyo onego idwar Nyasaye. Nikech rieko ni okwamo kendo otami. Ineno dayo kata dalani kama intie. Nitie gima timi. Nitie wach matimore ni. Ni bende isetemo gi rieko ni ok nyalre. Seche moko dala mwandu nitie. Mwandu mineno. Lakini kwe onge gi mwandugo. Mwandugo kwe onge igi. Kata itemo ok wuog, gima itero e lweti ok timre ni kaka idwaro. Nyithindo minyuolo okethore te. Mwandu to nitie. Nitie ng'ama yoga yoga ni nyathi ok ayude kata achiel ma dhi skul mondo osom. Nyithindo to en go lakini onge madhi skul. Koteri skul to lokre kuro timo gik moko ne chal gima noterogi. Miyo wan gi nyithindo mathoth mamoko kata nodhi nyaka e university to tieko atieka university otamore. Pesa to nitie monego chulne. To ko ore kotere e skul to odhi otimo gik maricho to oringo lal. Moko be pesa momiye monego chul fees ema omadhogo kong'o to ochodogo mon. Ma skul okethore kamano. Higni abiriyo pok o graduate. Jok mane itero ga nyathini e skul sani tiyo ni officers ma gitiye. Lakini in mari pod okuodo wiyi e ot. Tell me nang'o matimore? Mano koro kalo riekoni. Mano koro dwaro Yesu wuod Nyasaye manyalo golo gima ketho dala ng'ato. Maketho ot moro mogen. Agoni ni Nyasach polo kod piny erokamano. Muma wacho ni dwar Ruoth Nyasaye ka kinde nitie madiyudego. Kata okinyi sani, be nitie chuny moro mose a piny masembi, otami kwe, omiyo chunyi lit ma kata kibet kendi to iywak. Wan gi joma ywak adier kuom gima timorene. Obedo dhako moro miyanyo ma onge kwe e kind mon wetene kata e kind anyuola kama okende. Gima time omiyo chaye. Seche moko jachien mokete ni kimako to igore piny. Wacho ni omiyo chake nyinge moko maricho richo e dala kendo ji ochayi nyaka jomoko onego chayi. Mano gima odong' kodi ma in ema otimi. Seche moko chwori to koro nosemedo dhako moro gidhigo go maisha in ema idong'. Gino odong' kodi ka wuoyo kodi. Kawuono dwar Nyasaye mayalo nigi teko mar timo gima otamo riekoni. Onyalo golo gima jachien odagi ni ok nyal timre no ma gino otimre kawuono. Muma wacho dwar Ruoth Nyasaye ka kinde nitie ma diyudego. Entie kata sani. Onyalo kechi kata obed jachien motami ni ok inyal dak gi dichwo. Wan gi dhako mikendo to omako ich to komako ich gi ng'ato to giwere. Tok komako amaka ji nyaka kisirani bedie ma gichwanyre mo a. Wacho mi seche gi oyalo ni sani ibet e ot to in gi nyithindo ang'wen ma nyathi ka nyathi ni wuon gi. To wege nyithindo go bende ok konyi. Ne ginyuol kodi to giweyigo. Mano gima timi. Omera gino sandi. Ma kata in ng'ama lich ma ji oluoro, kata itiyo in gi msara, lakini achien dak kendi to maki, otami dhi tedo. Wan gi moko mayudo joma dwa kendogi maber, ma gichak, ma gilos, ma giwuo. Moter nyaka chwore introduction ni family, ma ji ng'e osiepne madwa kende. Jachien biro ketho gino, ma gino kethre, ma kethre, ma ok gichak giwinjre. Wach mosetimre ni momiyo tinde chunyi ool, ma kata ng'ato omondo wuoyo kodi tiwinjo ka chunyi ok dwar, nikech ing'e ni gima iwachono ok dhi timore. Mano gima okalo rieko gi chia ma in go. To Muma wacho dwar Ruoth Nyasaye ka kinde nitie mar yudogo. Inya yudo Nyasaye manyalo golo wich kodno kuomi okinyi sani. Kendo ne warruok mwawuoyo ni kende en ema onyalo miyo ng'ato ne ngima kendo en ema onyalo locho ne ng'ato kata ia e dala michien nege ji tieko nikech wan gi dala ma ji thoye higa ka higa to jok monego kony dala ema iiko. Jomoran ma jokong'o to dong' ka ngima. Lakini jomigeno iyudo ka kiny to oyik, oyik japuonj, orucho oyik daktari, odiechieng' machielo oyik profesa, mano e joma jochiende negi e dalano. To nitie Nyasaye mane ochungo tho dala gi Maritha gi Mariam ka jachien onego Lazaro tere liel. Ma ka ng'ato oyie kuome modwaro Nyasaye, wacho Ruoth aneno ka dala rumo, dalawa rumo. Amalo Ruoth mondo ikecha, to Nyasaye nyalo ane malo. In ema ing'eyo kama jachien osandigo, in ema ing'eyo gima timi, in ema ing'eyo gima oloroni. Kata obed chuny modagi in ok inyal yudo tich. Wan gi jomoko ma somo to somo, en gi certificates momiyo onego odag ka ruoth, to odak kochandore ka ng'ama ok osomo. Kendo kata kodhi kind jomoko dhi skul to jogo oloye, jogo odak maber moloye. To en gi rieko mar somo monego okony piny. To jachien hawo marach otelo mbelene. Ma en kama odhi manyo tich ok onyal nwang'o. To kata ka oyudo tich to ok onyal tiyo dweche adek, dweche ariyo to osechunge. To tije to ber adier ma gima otimo en gima ji ohero, lakini gima time otame. Ni en ok onyal siko kamoro. Wachno omiyo ionge tich minyalo tiyo madikonyi. Omiyo ibedo ayany miyanyogo nyithindo madhi e skul e dalau. Iwacho ni nyathi moro kawacho ni dwaro school fees, inyise ni baro wiya kod somo. Nyocha apuonjo George wuoda ka ere gima George okonyago. Aketho mwandu mang'eny kuome. Tiende koro in ayany miyanyogo nyithindo. Ber miyudo isombi e dala onge. Seche moko nous dhok kipuonji kata nous lowo. Kowacho ni we wapuonje chieng' nonyiew lowo koro akikwamo gi skul. Idong' adier ma be kama ibet idong'. Ing'e ni idong'. Pod nitie geno kuom Nyasaye mayalo. En onyalo kelo geno kata jochiende odagi ni ok inyal nwang'o tich. Wach ma jomoko tiyo tije moko makuodo wigi. Itiyo tich mok chal kodi, tich mok adieri be itiyo kiywak, itiyo tich kichunorigo, kech ok en kari mari. Jomoko pondo ni nyaka joma ong'eyi konene kobiro to pondo nikech ok odwa ni ng'ano ong'e ni otiyo kanyo, nikech ok ochal gima otimo. Nyasaye pod nitie makelo geno kama geno olalie. Kata wasigu osebagi momiyo iwuotho kikwano lweti kendo ipondo ni joma ong'eyi. Nyasaye pod nyalo kelo geno. Muma wacho dwar adwara Nyasaye Kinde pod nitie, Yesu pod nie kom duong' mare. Onyalo kechi mok oweni richoni. Onyalo mako lweti moduokni geno. Onyalo mako lweti mochak wa kodi malo. Kata nokendi to jachien noriembi e odi ma tinde idong' kidak kendi. Jochiendego oketo ni in ka ng'ato okendi to ok udaggo. Wan mon moko mosewe chwo adek to chwo adek moweyogi ni moro ka moro noduogo kendo nyak nyiri moko to gidag go in to dak kode notami. To in in jachien kuomi marach mok dwa ni idagi. Wan go man gi rejection spirit mowuotho kodgi. Ong'ama kamoro amora modhi ji ok dware. Gimoro amora motimo ji kata ochak mana ohala to jok motimo go ohala mo surround e lokre aloka kode. To en ng'ama ji ok dwar adier ma iriembo ariemba mok dwar. Jachien no odak kuomi. To wach mayalo nigi teko moloye kiyie sani. Muma wacho dwar Ruoth Nyasaye ka kinde nitie minyalo yudego. Kata ibed jaduong' mobet piny manena sani dala kethore kuomi. Wagogni okwamo onge madhi tedo. Ginyuolo nyithindo giduokonu e dala kanyo gidayo un ema upiedhonegi. Gikuodo wiu adier gin ma jokong'o ma koduogo to mer machalo gari. Iyudo korwako long' mok chal kod nyathini ming'eyo. Kite galagala. Jachien orundo nyithindo manyiri mane inyuolo, moko ni ipuonjo somo. So onge gima sombgi okonyigo. Wach momiyo iywago nyithindi ma pod ngima ka ng'ama ywago ng'ama osetho. Gilichni kinenogi. Ipenjo ndathi we nyith dalana kanye. Kik ibende dhi iywak e chunyi dalana dhi we kanye ka koro dalana chal mana kama. Otami gi rieko gi tekoni. Kawuono nitie Yesu. Jal minyalo yie kuome, minyalo dwaro koa e chunyi ma iye, minyalo ting'o ba Ruoth, dala okethore kuoma. En oja adiera, onyalo chungo yamo mago dala. Muma wacho dwar Ruoth Nyasaye kaka nitie mondo iyudego. Dwar adwara Nyasaye go wuondo gokinyi kinena. Mondo Ruoth ochak oani malo, ochak okel geno, ochak olochni. Kata ibed dichuo ma mon weyo, Ikendo to a, ikendo to a. Mi gini otami to ang'o matima? Ma be ji wacho ni wagi ni in ok inyal dag dhako. Mano gima ok odewo. Ok gikuodhi giwacho kiwinjo. Kendo kata kidhi dala ka un kata gi meeting mar family, tiwinjo ka nyaka nyithindo meto gin odhiambo ok idwar yemore dag go. In ema iwuoyo ni kamano. To miwuoyo kamano to onge gima iremo, in gimoro amora nyaka pesa. Lakini jachiende mosomba modak e chunyi otam ni mon mikendo ok dag kodi. Kawuono wabiro lamo Nyasaye matek ma gima tamo onge. Biro goli e lwet gima timino sani, kendo Ruoth biro lochoni. Nyasaye biro kechi ka chunyi amua ni idwa dware, nikech en tie. Muma wacho ng'iso Musa ni ka Farao penji ni an ng'a, to nyise ni an mantie. Tiende Nyasaye mwayalo nitie. Oikore timo gima oriek tamo rieko dhano. Nyasaye ma nomiyo nam oloso yo ma joge oluwo ka yo onge dier nam, kata yo osegik nie wall. Ineno derruok e wang'i. Masira mikale oromo chunyi omiyo ineno chamo sum mondo itho. Gima timi oromo chunyi omiyo ipondo ok idwa ni ji oneni. Gokinyi sani nitie Nyasaye mwabro lamo sani kod ng'ama nena. Ibed dhako mochayi gweng', mochayi dala, kata ochayi anyuola, nitie Nyasaye. Obed gima odong'o kodi ma koro miyo kata oweteni oringo weyi. Mano gima timi ma nyaka osiepe mane in go ring ma weyi ma kigo gini sim to gimak. Jachien nyalo sandi ma kata nyithindo monyuoligo ok dwari, ma kata igon nyathiu monyuoligo sim to ok mak, nyaka janyuolni. Gino odong'o kodi omiyo iwinjo ka in kendi, chunyi neno liel, chunyi neno tho. Nitie Yesu mondo giting' wang'e mondo ine gokinyi sani. Kech adwa lamo kodi Nyasaye. Obed lwenj ot moromo chuny dhako. Lwenj ot momiyo ok inyal nyiero gi chuori. Un kunyier to en lweny go goch. Kawuono alamo ye, aluongo Yesu wuod ruodh kwe, ng'at manyalo miyi kwe sani e ngimani gi odi. Adwa ni walam kodi Nyasaye, in ema ing'eyo gima onego idwar ne Nyasaye gokinyi sani. Yud yie mar chunyi. Wach Ruoth kawuono kik ikal mok itimona maber. An ema piny odong'o koda. An ema dak maber ka ji nena, lakini gik matimo otama. An ema lek maricho oroma. An ema chiende sanda. An ema tuoche oromo denda. Kawuono Yesu kecha. Adwa nalam kodi Nyasaye. Yud yie mondo idhi nyim Nyasaye kidwaro Nyasaye koa e chunyi ma iye. Mondo walam ane kodi Nyasaye sani. Adwa lamo kodi Nyasaye ni janeno kata ituo. Kaw lweti kama iket kama rami. Lweti korachwich ket kama rami. Teko mar chang dhi luwo TV kaka ichango sani. Kata chuny kisran ne ni kodi, iwinjo ka ich wang' ni kodi, gima otimre lit ni idwaro mondo ideri. Ah, duog aduoga kuom Nyasaye mwadhi lamo, gino Nyasaye dhi loye sani. Walamo. Wuoro maler, Nyasaye maduong'. Chunya ma iogoni erokamano tinende gokinyi. Ting' wang'i Ruoth ine dhako ma ywak gi pi wang'e e nyimi sani. Ne dichwoni, ne nyakoni Nyasaye. Ne jaduong'ni kata dayoni, Ruoth ineno pek kod chandruok modong'o kode momiyo chunye ywak e nyimi. Chunye dwari. To in ema iwacho wadwari ka kinde nitie mwadwa yudigo. Rie badi ni dichwoni itimne ng'wono, itimne hono. Chuny motame dak gi dhako. Chuny motame yudo tich. Chuny motame kwe Nyasaye. Chuny motamo nyar ng'ani dak kod kwe, momiyo owuotho kotanga tanga. Chuny moketho dala jaduong'ni, e nying Yesu Kristo Ruoth mondo itam chunjego te. Aoro kwe mar e ngimagi, jal ma tuoni Nyasaye. Loch mar chang mondo omule kama entie ni, mondo chang mare otimre ne ngimane. Erokamano kuom kwe gi ng'wono, gi warruok mar chuny misetimo ne ng'ama dwari, mondo gibed joneno ka gifulo nyingi e kor piny. Duong' odogni kuom bedo jaloyo. Amiyi duong' manyaka chieng', e nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Agon Ruoth erokamano mwaselamo. Adwani bed ane gi yie chunyi ni Nyasaye mwawuoyo kuome no osetimo nikech oja adiera. Kendo ok olokre, gima tame be onge. Yie ayie ni Nyasaye oselocho. To dhi timore ni kamano. Gima itim, amalo idwar kanisa kama iyale injili mar warruok. Idonj kanyo iyud jotich Nyasaye mabiro medo puonji wach Nyasaye mar warruok mabiro miyi loch. Ok ojalisa ngimani ni kanye, ok ojalisa nang'o matimi. Gima ing'e ni ondiki ni ngima tek matamo Nyasaye. Mari mineno no mano Nyasaye nyalo. Be mano e testimony mibiro timo kimiyogo nying Nyasaye duong'? Keto gima lich machal nade ok olo Nyasaye milamo. Bed gi yie ni Nyasaye oselocho kendo ikri mar lamo Nyasaye gi tiyone. Atieko kafulo nyinga. An Bishop William Abol, an jalego moro malanga e piny Siaya County. Sama an kane adak e piny Nairobi ka, adak e piny Olympic Kibera. Kendo e piny Kibera kanye kama ne kanisa kama atiyo tich Nyasaye. Arwako janeno moro amora man Nairobi madwar biro e kanisa kawuono mondo ibi warom walam Nyasaye kendo walalre wayud weche ma dwawach ka in gi wach midwa ni wawuoye. Kichopo e town dhi railways kaw gari namba 8 madhi Olympic Kibera madhi Kibera gari namba 8 kichopo Olympic stage namba na mag sim ni screen ka kigoyo abiro direct kaka ichopo e kanisa kama antie. Koro bi abiya nyaka Olympic stage am Olympic primary asto igo sime. Ka in e piny Sega Ugenya wan gi kanisa kanyo kigo simu wabiro direct ka in e piny Imbo Usenge kanyo wan gi kanisa ka in e piny Mor Malanga kata in e piny Ng'iya kata in e piny Bading kata in e piny South Nyanza Kadongo kamoro amora ma intie kigo sime ka kanisa wan machiegni wabiro direct kaka ichopo e kanisni ma mawa nyaka e piny Kayole wan gi kanisa kanyo. Koro uh, kigo sime mondo wa direct ka in gi wach midwa ni mondo wawuoyi kata kigocho gi Jumapil to iyudo ka an e dich mar tich Nyasaye goch kata kiny gi Monday mondo wamed wuoyo wamed lamo. Koro uh, kaw namba mar sim ibi goch. Namba na mar sim en 0721 280025 0721 280025 Airtel number 0782 495 083 namba go te ni screen ka inya yudo puonj maga be YouTube nying matiyogo YouTube en Bishop William Abol ibo yudo puonj mag wach Nyasaye manie account maga kanyo mabiro gwedhi ahinya Nyasaye mondo ogwedhu nyaka Jumapili manyien Shalom.